Awuotho kama. Eh, mae kaka wuotho. Yes. Koro aparo ni gi sani wanyalo wacho ni gipogore, to mak mana ni gik mang'eny pod timore, pod lokore. Ndalo pod ng'eny. Gikone nyaka dapog ni koro in gi William Ruto, in gi Fred Matiang'i konchiel, in gi Kalonzo konchiel, gi ng'ama chielo. Koro sani to ng'ato ka ng'ato ginyalo gore gin giwegi, ginyalo tuomore gin giwegi, to mak mana ni en tuomruok ma king'iye to nyalo bedo tuomruok mar ni mondo mi mirima odonjne jogi maluwi mondo omed bedo kodi ni kare joka kwedi kare we wasiri chien ka motegno mondo in ma koro idhi kednwa. Joka ka chal ni gin gidwa ni gichung Gachagua. Koro wan kaka oganda jo Bagusi kapo ni waaye wan gi Matiang'i to Matiang'i wan ema wathogo nyaka dakika mogik. Koro aparo ni gitemo ng'iye to king'iyo ni siasa mar Kenya bende kapod ok wiwa ok owil ni pod en ma koro maringo gi lainde mag dhoudi Dhoudi. ma oganda wuokie. Erokamano. Kiwinjo ka Matiang'i wuon bende ka kotemo loso chal ka gima ginyalo biro bedo kanyakla gi Maraga. Ni koro giwacho ni oganda jo Bagusi koro sani owuok kendo koro gin ng'at achiel. Koro jo Maraga okel ka, jo Matiang'i okel ka, gidhi. Aparo ni en aena Kwano. En aena ji temo mondo gimany yo ma koro gikone koro gibiro roch ma gibed gi ringre manyien ka koro gichomo chenro mar ombulu mabiro.